Amen. Amen. Erokamano. Agone Nyasachwa erokamano. Nyasaye momiya thuolo maber mondo abi e Lolwe TV kendo Nyasaye otimo thuolo mondo waradi. Nyasaye nolosona oh, e thuoloni mondo wawuoye kuom wach Nyasaye kuom dakika manok. Nyathi Nyasaye kinyalo miye kinyalo miya thuolo mari. Oh, piny masani dhano odich kod suguli mang'eny to thuolo ka Nyasaye omiya machalo kama inyalo yie mondo ichike iti mondo iwinj weche mawuoye kaka ng'uono Nyasaye obet. O gima ang'eyo kata gima adwa ni mondo awach sani madwa ni mondo anyisu joka jotich Nyasaye en ni Nyasaye ma manochwe dhano kendo Nyasaye manochwe to ochweya en Nyasaye maber kendo en Nyasaye mong'eyowa. E an ma wuoyo kodi ka iluonga ni Reverend George Anyul. Jatich Nyasaye, atiyo tich Nyasaye e piny Kisumu kendo ang'ama okendo, asekendo ma jaoda iluongo ni Judith Anyul, mano nyar Alego. Nyasaye osegwedhowa kod nyithindo kendo waneno ng'uono Nyasaye ka wan piny Kisumu ka. Atiyo tich Nyasaye kendo watiyo kod jatich Nyasaye miluongo ni Bishop George Barak e kanisa mar EHF Evangelism Harvest Fellowship. O, watiyo kanyo ka an e idara mar tich Nyasaye mar jadolo ma kanyo kaka jayalo. Tamor kod thuolo nikech Nyasaye ochako miya platform mondo abi e Lolwe TV gi kokalo kuom osiepena, an kod osiepena miluongo ni Bao Live Friends. Ago erokamano ne Reverend Morris kokalo kuome, Reverend Morris, Dr. Morris mar Mana Ministry kokalo kuomgi mago osiepega mag Bao Live Ministry kokalo kuomgi omiyo ayudo platform ka mondo abi e Lolwe TV. Nyasaye mondo ogwedhwa ahinya tim mana oh, Dr. Morris kod jaode chunya oherou kendo chunya pako Nyasachu kendo wakulora e bwo wir maru. Jotich Nyasaye oh, mana kaka awacho matin no, adwa ni mondo mi adonj kodi e muma nikech ok adwa kawo thuolo mang'eny ka to thuolo bo miya manok to thuolo momiya manok ni adwa nalerni weche moko kokalo kuom wach Nyasaye kendo adwa ni mondo mi iwinja maler. E ndiko madwa nasom oh, biro wuok e kitabu mar Isaya. Abiro somo Isaya kata somo Jo-Hibrania. Isaya oh, 53 oh, matindo abiro chako matindo adek wacho niya, ji ne chaye kendo ne gikwere ka ng'at maneno chandruok, maneno masira, mi nochaye ka ng'at ma ji pandone wang' to ne ok wadewe. Kare matindo ang'wen wacho niya, adier oseting'o tuochewa kendo osekawo chandruokwa. To ne wapare ni en ng'at ma Nyasaye, ng'at maneno masira ma Nyasaye nogoyo. To nochwowe nikech richowa kendo nogoye malit nikech timbewa mamono. Nochwade mondo wan wayud kwe kendo kuom riyo mar chwatne emochangowa. O kiwinjo ndikono kaka somo, kichako somo ndikono kod malo Isaya 53 e kitabu mar loko machon, ndiko wuoyo ni en ng'ano mosiyo weche mwalando. Tiende ni nitiere wach ma walando kata mabiro ka, ma kata ka biro ka to ok anyal lando ni wach mopogore kod wach mang'eyo. Wach malando mang'eyo ni wach Nyasaye ngima kendo wach Nyasaye no en Yesu. To Yesu wuod Nyasaye ondike e kitabu ma ok asomo mar Johana Injili adek matindo 16 ma ji te ong'eyo wacho ni Nyasaye nohero piny ahinya kama omiyo nochiwo wuode ma miderma omiyo ng'ama oyie kuome kik lal to bed kod ngima ma nyaka chieng'. Mano okang' namba 1. Wach madwa wachni maler ja jal kamibete kata kamiwinja ni nitiere okang' ma ng'ato nyalo kawo kuom yie wach Nyasaye. To wach Nyasaye miyalo kata miyie kuome en Yesu. To Yesu no be e warruok. Emomiyo ndiko wacho ni Nyasaye nohero piny ahinya kama. Omiyo nochiwo wuode ma miderma. Yesu mwayalo ni en chiwo kendo en wuoyi ma miderma ma Nyasaye nochiwo ma ng'at moyie kuome ok nyal lal. To ndiko wacho ni ng'at motamore yie kuome bura oseloyo. Adwa ni mondo oh, kan kodi kae, adwa ni mondo awachni wach moro mopondo ma samoro ikia. Ne nitiere ber mar yie kuom Yesu. Kendo nitiere gik moko ma ng'ato nyalo tarajia kata ng'ato nyalo geno bang' koyie kuom Yesu. Nitiere ohala, awach ni nitiere ohala mar yie kuom Yesu kata mar yie kuom wach Nyasaye. Nikech ndiko wacho niya, ni to en ng'a moseyie weche mwalando? Wach mwalando kata mar injili mwayalo en ni Nyasaye nooro wuode. To ka Nyasaye nooro wuode ma en Yesu Kristo, nooro wuode mondo omi othonwa. To nooro wuodeno mondo omi othonwa e musalaba. To sama ne Yesu otho e musalaba, e ndiko ma dosomo mar ariyo, nikech ji mang'eny ok winj tie wach warruok, kata ji mang'eny ok ng'eyo tie gimomiyo Yesu nobiro mondo othonwa e musalaba. Mana kaka ndiko wacho, oh, we nasomni e kitabu mar Jo-Hibrania mondo iwinjne matin ne kapok wadhi mbele ng'at Nyasaye. Agone Ruoth ma Kristo erokamano. Ndiko wacho niya e kitabu mar Jo-Hibrania, e kitabu mar Jo-Hibrania achiel matindo 14 wacho kama: emomiyo kaka nyithindogo nigi ringruok mar dhano matho, e kaka Yesu bende nokawo ringruok mar dhano. Notimo kamano mondo kuom thone oketh loch mar jal man gi teko mar tho, tiende ni Satan. Haleluya! Chunya mor e okinyi ni mondo mi alerni maler, kendo adwa ni mondo iwinja maler koro, nikech koro asemako wend wach madhigo. Ndiko wacho ni Kristo nokawo kido mar ringruok mar dhano. Kristo en ng'a? En Yesu. Gimomiyo Yesu e jawar manyalo waro ng'ato, kendo gimomiyo Yesu e man kod ratiro mar chango ng'ato, gimomiyo Yesu e man kod ratiro mar miyo ng'ato ngima, en ema nokawo kido mar ringruok, kaka ndiko wacho Jo-Hibrania ni nokawo kido mar ringruok mar dhano. Tiende ni e chandruok mineno in gono, owadu ok nyal resi, anyuolani ok nyal resi, kata mana jan, kata mana ng'ama inindogo mowuore gi onget. Gima nafwenyo en achiel, ni unyalo dak to chandruok ok nyal bedo mar ng'ato, ok unyal riwo. Kendo unyalo dak e landi to chandruok ok unyal riwo. Unyalo riwo chama, chandruok ok unyal riwo. Ng'ama nodonjo e chandruok moriwore gi dhano e chandruok en Yesu. Nikech ndiko wacho e Jo-Hibrania ni nokawo kido mar ringruok mar dhano maneno tho kendo maneno masira. Mano emomiyo Muma wacho niya, notimo kamano mondo kuom mano oketh teko mar jal man gi teko mar tho, tiende ni Satan. Haleluya. Emomiyo awacho ni gokinyi sani ni ka ng'ato ni kod chandruok kata ka in gi chandruok mineno inyalo wuotho kuom ajuoga, ajuoga ok nyal miyi geno. Kendo inyalo dhi kuom jolemo, jolemo ok nyal miyi dwoko. Ng'ama nyalo miyi dwoko en ni kigo break migo about turn mimanyo kuma Yesu nitie. Nikech Yesu no ema nonenore, ema noneno, ema noneno tho gi wang'e. To tho ma noneno, noneno tho nikech richo man kuomi kata richo man e odi, kata richo man e ngimani, kata richo man e anyuolani. Ema nomiyo Yesu oneno tho. Nikech Isaya manasomo cha wacho niya, ne waparo, haleluya, ne waparo ni en ng'at ma Nyasaye ogoyo. Sama ne Yesu biro mondo mi okaw kethruok kod okaw tho mar piny, joma ne ng'iye kata joma ne nene ne wacho ni jalni Nyasaye sando, kendo joma ne ng'iye ne wacho ni jalni Nyasaye ok dwar. To ndiko wacho kadhi mbele niya, ni adier nogoye mondo wabed mangima, kendo nochwade mondo wayud kwe, to kuom riwo mag chwatne emochango tuochewa te. Kela e point number 1 ni ka ng'ato oyie kuom Yesu, okang' number 1 kata ber mokwongo ma ng'ato yudo en ni ka ng'ato odonjo ir Yesu ja Nazareth to tuoche ne te, obed tuo mane Yesu kawe, obed tuo mane Yesu change. Nikech ondiki e Muma masomo miwinjo gi iti niya ni nogoye mondo wabed mangima, kendo nochwade mondo wayud kwe, kendo kuom riemo mare ne e sama ne ichwado Yesu kata sama ne igoye noneno masira, kendo nowinjo matek, kendo noneno lweny, kendo nowinjo rem, kendo dende noriemo. To ndiko wacho ni sama noriemo kata sama noneno chandruok no, nochwade mondo wayud kwe, kendo noriemo mondo mi wachangi. Emomiyo awacho ni niya, isewuotho kuom ajuoga, ajuoga pok omiyi dwoko, kendo isemanyo jolemo pok iyudo dwoko. Oselamni kod law makwar, oselamni kod misuma, kendo oselamni kod modhi mang'eny morwayi, pok iyudo dwoko kata mana nyaka sani. An kod ratiro mar siemi niya, bi ane ir Yesu, choma ne Yesu ja Nazareth, nikech ondiki maler ni kuom riemo mar chwatne emochango tuochewa. Ok gimoro ne mano ok dwar ok dwar ok dwar shortcut. Be ok dwar gimine, be ok dwar ni nomiwa nono wachiwo nono. Yesu nochangowa nono kendo wan be wachiwo nono. Emomiyo Yesu nowacho ni dhiuru mondo uyal wach maber, ng'ama oyie mondo obatisi kendo ng'ama oyie bura ng'ama ng'ama oseyie bura ok loye. To ranyisi gi noluw joma oyie. Unubed unuket lwetu kuom joma tuo kendo ginichangi. Emomiyo nawacho ni nyathi Nyasaye ni kinyalo yie, haleluya, kinyalo yie kuom wach mondiki miwe weche mang'eny milawo miwe weche mang'eny mitimogo tigo break tiwach ni kare Yesu nodhi e musalaba kendo kare nochwade mondo abed mangima tinyalo go break miwach ni tuo ok bi loya kendo tuo ok bi nega. Mano point number one. Number two, Yesu nokawo masichewa. Ka ng'ato oyie kuom Yesu kata mana sani miyie kuom Yesu to masira ok iwuothgo. Obed masich tho, obed masich kiondko mane, obed masira mane momako dala, e sama iyie kuom Yesu to masira onge, bura onge odi, onge masira mar tho. Tuo to koro iloyo. Mano point number two. Point number three, noluokowa kod gima iluongo ni rembe. Nikech e sama ne Yesu Kristo nie musalaba, to nochwero remo. To remo mane ochwerono noluoko richo mag joka Adam, ma kata en richo moa e gunda mar kwaru mar joka ng'ato, kata en gima luwou. To ka ng'ato odonjo e okol, kata ka ng'ato odonjo e kambi mar Yesu, mobedo ng'at mowar monyuol e nyuol manyien, to remb Yesu ja Nazareth luoko richone te, golo tuochene te, gole masira, gole kiondko, gole tho, gole ayany, gole ura. Emomiyo ndiko cha ne wacho niya, ne waneno ka gima en ng'ama Nyasaye ok dwar sama ne Yesu obiro mondo mi ogol dhano e koth tho, kendo sama ne Yesu obiro mondo mi ogol koth Adam e jela mar richo, ne ji neno ka gima en ng'at ma ji ok dwar, ka gima ng'at ma Nyasaye kumo. Tawuoro Yesu ja Nazareth, jal manobiro mondo oyal injili, manomiyo sani karado kodi Nyasaye, nyathi Nyasaye, inyalo go break kama intie, miwinj ni wuod Kabonyo ni wacho ang'o? Ayalo ni Yesu wuon warruok, ma kiyie kuome dichuo kata in dhako, iwinjo kijana kata mama, tang' iyie kuom Yesu sani, miram kuom Yesu midonji, mirad kod Yesu manwar, iluongo sulwe mar okinyi jaka Juda, omwami ruodh ngima jal manoloyo tho, kata sani kama nitie nawinjo ka entie, iwinjo an ema an ka in in kanyo, to Nyasaye to ni kama intieno, an ema ok aneni, to Nyasaye to neni, oneno ayany mikale, oneno tuoche mikale, oneno joma nyieri, oneno joma seyi, oneno joma wacho ni serumo. Dhano nyalo wuoyo ka Yesu pok owuoyo. Agone Ruoth erokamano. Kik ichandi gima ji wacho. Ginyalo wacho Yesu janyalo. Akelo Yesu mondo iradgo. Jal manyalo goli e gunda mar dalau, jal manyalo goli e midhiero mar tho, ma kata en tho maneko dalau higa ka higa, kata en jachien moramo ni ok ibed e odi, ma kidhi tedo to ogoli e ot, kidhi koni to ogoli koni, osiko pangi, opangi left, opangi right, opangi center, ma kata iwach ni wang' tabet e oda, to gin wiye mag joma notho, mag wagogni ma nokodhi ka chuogi, ma oramo ni odi ok ibede, ma ni temo ni bed ni, to gikelo gwenyruok kod koko. Sama wuoyo kodi ni samoro iseringo, iseringo dichuo miwe dichuo kumoro nono, kendo iseriembo mon ma mon boringo, nyithindi be kia kuma nitie. Nyathi Nyasaye awuoyo kodi, geno nitie ka ng'ato odonjo kuom Yesu, ng'uono nitie ka ng'ato odonjo kuom Yesu. Tong' di mako break miwinja, miwacho ni jadolo awinjo wach miwacho. We awuoye gi jal ma chunye nye winjo, ma nye wacho ni ato karo kama koro gikeni, adwa na madh sum, kendo aneno ka geno rumo. Mama wawuo kodi kapok imadho sum, kijana wawuo kodi kapok ideri, nyathi ma nyako ligene goyone break. Akelo Yesu moting'o twoko, ma ndiko wacho ni kaka nyithindogo ne nikod kido mar ringruok, e kaka Kristo nokawo. Ng'ama nokawo, ng'ama nokawo tuoche ok en ajuoga moro, ng'ama nokawo tho ok en jalemo moro, en Yesu mabiro mondo ayal achiel moromo wuod Jehova. Amina jakondo mula, we aler kuom Yesu ja Galili, sibuor moa e dhood Juda, iluongo nyarombo mar Pasaka, jal manowal ka jodongo 24 nitie, jal ma malaika nogone turumbeta. We aler kuom Yesu rachar wuod Jehova. Amina sulwe mar okinyi, dhako moro biro rado kode sani, jaduong' biro rado kode dalani sani, kijani nyalo rado kode sani, kata in e boma, kata ni dong' milewo, misetemo koracham, mosiepo oringo, ma ji oringo, ma ji oweyi te. To akelo Yesu dwoko, akelo Yesu geno, goye break kama intie. Iwach ni kare jali yalo Ayalo ang'o? Ayalo Yesu ma kigori kuome midonjo kuome sani, kata hapi nolal, kata tich nokethore, kata ji noseyanyi, kata geno noserumo, kata dala nosewuo, kata ber ne onge. Akelo Yesu ber, akelo Yesu duoko, akelo Yesu nyal jema, akelo Yesu, Yesu geno machielo. Iwinjo? Agone Ruoth erokamano, chunya opako Yesu ratego. Onge gima tek Ondiki e Muma ni onge gima tek matamo Nyasaye, matamo ajuoga to nitie, matamo jolemo to nitie, matamo jokor to nitie. To awachoni niya, ni onge gima tek matamo Nyasaye. Isetemo, yes, isetemo nyathi Nyasaye, to be isetemo Yesu. Ayie ni isetemo, isedhi Uganda, isedhi e pinje maoko, isedhi Nigeria, isedhi nyaka Tanganyika, isedhi e piny Wasukuma, to be isedhi e musalaba miwacho ni Yesu Kristo asebiro, otamo wang'a asetemo kuom dhano, pok ichopo e musalaba. Mano omiyo awacho ni mama, kare pok itemo. Kitemo migik kuom Yesu, kata kane chandruok oroma, chandruok nomaka mosoya okol, to sama nagik kuom Yesu, eri angima ka awuoyo kodi, chunya mor mondo ayal Yesu ja Nazareth. Awinjo ka Yesu madwar nitie. Adwa ni ik yie, adwa ni ik geno. Abiro lamo ni Nyasaye katieko. Kama intieno, kata in e osuptal, kata idwa dhi timni operation, kata ji oseringo geno rumo, kata iserudo sum idwa madho, we ane break mondi. Nikech adwa lamo ni Nyasaye moro. Omwami jakondo mula iluongo ni Jehova El Roi, Nyasaye maneni to an to ok aneni, Nyasaye mong'eyi, ong'e nyaka kumiaye, ong'e anyuola Malawi, ong'e joma kethoni tich, ong'e joma ok dwa ni mondo idhi maber. Jehova nong'eyi, ong'eyi kichiew kendo kiwuok, ong'eyi kiduogo kendo kidhi. Iwinjo nyathi Nyasaye, wang' nalam ni Jehova ma jaa malo, wang' noa ni malo kaka noa ne Musa e nyim nam makwar, wang' noa ni malo kaka noa ne Daniel e bur mar sibuoche, wang' noa ni malo kaka noa ne Sadrak e mach mar ligega. Iwinjo kigo brek sani, wang' ne Nyasaye notimni. Losane yie, Nyasachwa ni en ok odewore. An e studio kata winjo tekone, kama intie no Nyasaye no nyalo muomore, onyalo muomore mochang nyari, onyalo muomore mochang wuodi, onyalo muomore mochang dichuo, onyalo muomore mokel kwe odi, ma kata dichuo nolal Tanganyika, ma kata nodhi loko tamore duogo, kigo simo to komaki, ma kata nodhi e boma mar town, isemanye osepondoni ni dhi ka Yesu nene kama entie, japuonj nyalo mako nego e rada, agone Ruoth erokamano, jochiende tetetetete manyowa ni malo mag wiye mag dalau manyo dagi kata gidagi ma gitweyi ma giwacho ni nyathi ok iyudi. Ang'eyo ono Nyasaye maratego, Nyasaye manochweyi, Nyasaye manochweyi mama, onyalo yawo iyi sani morwak nyathi miyud nyathi minyuol ka ok idhi ka jobilo, ka ok inang'o buru. Awuoyo kuom Roho Maler, awuoyo kuom teko Nyasaye manyalo timoni operation e odi kanyo ka ok opieli e kitanda mar theatre, ka ok onegi. Awuoyo kuom Nyasaye manyalo timoni theatre e chunyi kama intieno. Teko Yesu ja Nazareth, ang'o matek madetame? Ondiki e Muma ni kaka nyithindogo ne nikod kido mar ringruok, kamano Yesu nokawo. Awuoyo kuom jal manokawo, nokawo tuochewa, nokawo tho, nokawo mirima, nokawo siboyi. Iwinjo mama, siboyi ma dalani oromo, Yesu noseyany, ok onego yanyi. Yesu nosekwedi, ok onego kwedi. Yesu noseriembi, ok onego riembi. Ndiko wacho ni nokawo kido mar ringruok mar dhano maneno masira mondo mi owarwa e sigu mar tho, tiende ni loch mar Satan. Emomiyo ndiko wacho e Isaya ni ne wagalo sama ji ne ng'iye, ji ne jaro Yesu, ji ne ok dware, ji ne odhire. Awuoyo kuom ng'ama nade? Awuoyo kuom ng'ama ne jo-Yahudi ogidhi oguro, ng'ama ne piny ok dwar, jal mane galagala kata sura noonge go. Chieng' moro nyiso Petro ka Jona, owacho ni Petro iwinjo, bwe ni kod buchegi ma gidonje, wuod dhano to onge kama ne donje. Awuoyo nade kama iwinjano? Bi iwinja kisemako yie moro, bi ineno ka girino ok tek. Iwinjo mama, kata obedo tuo momaki, kata gima ne daktari owuoye, Yesu nyalo cancel operation. Kata en kansa, Ruoth chango kansa. Kata en tuo mar diabetes, kata en tuo manie remo, kata en growth madongo e mfuku, teko Yesu nyalo timoni operation e nying Yesu. Kata nyathi moko dongo e iyi, awuoyo kodi sani, kiyudo yie moro matin machalo kod koth karadal, timako yieno tiwacho ni jadolo, awinjo ka Nyasaye ne kare wuoyo koda. Jehova ong'eyi, an ema ok ang'eyi. Ruoth ong'eyi, ong'e weche ma yware gi odi, ong'e wiye mag joma tho mani malo, ong'e jochiende madwa ni mondo otiek dalani. Yesu ratego. Japuonj oseikore ka mondo otimie maber. Apako Yesu ja Nazareth. Apaka mina kuno mula chunya mor, chunya mor jowadwa. Awinjo nyalo kod duong' mar Nyasaye. Manie jal manowal, manie jal manowal. Jonabi owuoyo kuome, Isaya nosimo kuome. Isaya luong ni jowadwa, iluong ni jabura ma ono, ibiro nyuolo wuowi. Isaya nosimo kuome kapok onyuole, owacho ni jabura ma ono, Nyasaye wuoro makare, Nyasaye maratego. Iwinjo Jeremia owuoyo kuome, Ezekiel gi nowuoyo kuome, kata mana Johana Jabatiso nosiemo kuome, wacho ni jal moro biro bang'a, ok onego amul tond wuochene, jalno oloya kod ber. Ayalo Yesu jal ma jonabi ong'eyo, ayalo Yesu jal ma polo nowalo, ayalo Yesu jal ma jomalaike nogone thum, ayalo Yesu jal mipako kod dhumbe duto te mag oganda, ayalo Yesu jal ma jokerubi ufwane, ayalo Yesu wuod Nyasaye, wuod Nyasaye ma miderma, wuoyi achiel moromo, dang' iyie kode sani. Oh, haleluya! Ise mana yie kuom jolemo, jolemo oseteri asara, gisewacho ni weche mag thuya, ne gikoro ni joma Lawi, donge pok okonyi, ne gikoro ni nyiki negi, donge pok okonyi, ne gikoro ni anyuola Lawi. Awuoyo kuom Yesu, jal ma ok nyal kori, en orado gi jochiende Hedon, jochiende momako odi, madwa ni mondo oketh odi. Yesu ema rado kodgi Edon, jal mong'eyi oko gi iye, jal mong'e chandruok mikale. Amina manyalo ywe pi wang'i sani. Awacho sani, sama wuoni ok kiny, be ok chieng' machielo, kiyie sani mama, sani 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 kama nitie, awacho ni duto nyalore ne ng'ama oyie, kata wach momoko kama nade. Haleluya! Duong' gi pak mondo odog ne Yesu. Chunya opako Yesu komanda mar lweny. Awinjo teko Nyasaye nikech ang'eyo jal man kod ngima. Ang'eyo jalno endo en ema norado koda e piny Kano, e piny Kabonyo, ka piny omoko koda kaonge kod ber. Yesu ka naradogo kapod an wuoyi marawera mapod dhi sikul, ka jochiende mag misiko mag dalawa noketa piny, ka narado kod Yesu, jowadwa piny noneno ka Yesu changa mabedo mangima mayudo geno. Piny noneno ka Yesu romona mabedo mangima mayudo geno. Yesu ma ja Nazareth ratego ngima. Ok awuoyo awuoya gima awacho, awuoyo gima naneno, awuoyo gima nawinjo, awuoyo gima jaadiera, awuoyo gima namulo, ni kuom wach mar ngima mayalo, ka ng'ato yie ya sani, ka ng'ato yie sani. Ok awuoyo lemo, lemo to rem. Ji ni kod udi madongo mileme kendo lemo chan. Ok awuoyo weche mag lemo, be ok awuoyo rito sabato kod gik moko mag lemo kod chieng' mag Jumapil kia lemo sadi. Awuoyo musalaba, awuoyo Golgotha Kalvari, awuoyo gima ok otenore gi din ng'ato, awuoyo Kalvari ter, musalaba madiere, kama ne Yesu oting'e bade koywak en e kind jopuog ariyo, koywak ni Eloi, Eloi, lama sabathani, to remo mag origa wuok kuome, to remono pod ngima nyaka sani. Remono nyalo goli e remo mar anyuola, miwuog e remo mar dhier, miwuog e remo mar chan, miwuog e remo mar nek. Kata ng'ato noneko dalani, kata wuodi noneko, kata nyathini noneko, kata niseneko, to kidonjo e remb Yesu, bura onge kuom remb Yesu. Ndiko wacho e Jorumi 8 ni ka ng'ato yie kuom Yesu, koro bura onge, kata obed buch tho mar dala, kata obed buch tho mar dalau, kata obed buch tho mar janyuolani, ka ng'ato odonjo kuom Yesu, bura onge, onge ng'ama keto ne bura kendo. Apako remb Yesu ratego. Mano e gima ayalo, gimoa e musalaba Kalvari, ma Yesu noywakgo matek, kowacho ni Eloi, Eloi, lama sabathani, Ruoth iweya nang'o? E sama noywakno, noywak kowacho norumo, notieko ura, notieko gombo, notieko kisoni, notieko tuoche mag amiba, notieko ulcers, notieko tuoche te e nying Yesu ma ja Nazareth. Mano emomiyo ndiko wacho niya, ni nokawo kido mar ringruok, notho kaka dhano, nowinjo rem kaka dhano, no kech nokaye kaka dhano. Kristo nokale chandruok te. Emomiyo nyathi Nyasaye, Yesu ema nyalo konyi. Ajuoga ok nyal konyi. Pesa orem, gik moko orem, rieko orem jowadwa. Ji osetemo kod pesa, ji osetemo kod mwandu, mwandu pok okonyo dhano. Yesu kende kende ma geno nitie kuome. Madi yie kuom Yesu nyathiwa. Nyiri weteni mabeyo sani nie lo, kata kidhi e muchari sani, dhi adhi e muchari kama nitie, nitie jo digri madongo, ji nie bwo lo, ji nie bwo lo, jowadwa kod digri madongo. Ang'o maber? Yesu ema ber, ratege maber ma kiradogo sani, kiyudo Yesu tiyudo ngima. Kiyudo Yesu to iyudo geno, kiyudo Yesu to iyudo yo. Emomiyo dang' iyie sani. Haleluya! Apako Yesu ja Nazareth. Awinjo teko Nyasaye ka nie studio ka. Awinjo nyalo kod limbe mar polo. Ang'o matek ma detamre? Duong' gi pak gi nyalo mondo odog ne Yesu Kristo. Apako ja Kalvari. Chunya omiyo ja Kalvari duong'. Apako Yesu amina. Sulwe mar okinyi, nyaromo mar Pasaka. Ruodh ruodhi yaye, Yesu yaye, jating' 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 musalaba. Erokamano wuod Nyasaye, apaki nikech iloch. Loch mari osiko, nyalo mari nyalore. Kata sani inyalo golo jali e od tho, inyalo gole e od midekre, inyalo gole e od tho. Duong' gi pak gi loyo mondo odog ne Yesu. Adwa nalam ni Nyasaye maratego ka sana koro rumo. Goye break, ting'e badi kanyo. Haleluya. Goye break ting'e badi. Ting'e badi kata kiyudo kamoro igoye chongi, kata ka in e kitanda make tie kitanda, kata riaria badi kuom TV, teko Nyasaye biro pore kuomi. E nying Yesu ma ja Nazareth, langi chunye ka langi chunye, nyaka jochiende mag tuoche mag tho, mag misiku, mag gombo mag anyuola, amako we remb Yesu Kristo. We jali kendo ichange sani Nyasaye. Mule, Jehova miye gima odwaro, yaw iye kendo imiye nyathi. Tuoche te mag midekre magalagala, remb Yesu ma ja Nazareth oselou te. Jehova, erokamano kuom ane malo, ywe pi wang'e kendo imi dalane ng'wono. Keche Nyasaye, kech nyithinde, kech nyikwaye, kech dalane, kech jaode. Par nyithinde kuma nitie. Jehova par ohande. Mule gi teko gi bat morie e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Haleluya! Wach ni Ruoth erokamano. Donji e chunya kendo wara. Wena richona tichanga kuom tuoche te e nying Yesu Kristo. Haleluya! Chunya ogone Nyasaye erokamano. Oganda Nyasaye, amor kuom thuolo mana ayudono. An mana wuoyo kodu, iluonga ni Reverend George Anyul o, mar Bao Live Ministry. An Kisumu ka wan Yellow Bridge. O, arwaki e kanisa. Kiyudo thuolo tinyalo gochona e nambani. O, nambana mar simo ang'e ni obiro kete kata e screen kanyo. Tanyalo wacho ni inyalo ndiko nambana mar simo en 0713 54 10 10. Inyalo yuda e mtandao, inyalo yuda e YouTube Bao Live TV. O, namba na mar simu asewacho 0 7 1 3 5 4 1 0 1 0. Inyalo yuda Facebook George Anyul kata Bao Live. Ibiro yuda YouTube kod nyingno. Nyasaye mondo ogwedhi mang'eny ka wamedo tudore. O, arwaki atimo tich Nyasaye piny Kisumo ka. Kimanya to wabiro rado. Kidwa nalamni, gochna. Kidwa ni mondo wamed ng'ere moloyo, gochna. An nyaka kod program matimo mang'eny abiro rwakie. Ka Nyasaye bende wuoyo kodi ni chung' kod ministry mar Bao Live, watimo gik mang'eny. Atimo feeding program, atimo apidho nyithi kiye Kisumu ka, nachako higa mokalo. Mano bende atimo weekend ka weekend. Nyasaye mondo ogwedhi, kidwa ni mondo ichung' koda, kidwa ni mondo ichung' kod idarani, kidwa ni mondo nyas gimoro amora. Gaga namba no ibiro yuda mano namba na direct. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo ogwedh platform mayudo mar Lolo TV, Nyasaye mondo ogwedh Reverend Moses, Reverend Moses kod mana kuom thuoloni. Nyasaye mondo ogwedh alamonu, kwe mondo obed e Kenya, Nyasach nyiseche ogwedh duto te e nying Yesu Kristo. Amen.